Koro wadonje weche motenore kod oro nyako Ramogi. Moydo ni riwruok mar jodolo e kaunti ma Homa Bay ka omakore kod bad migawo mar obila. Ochaka enga chenro mar pith yien mageto tesende mag obila e kaunti ma Homa Bay kaka yo mar konyo e rito alwora kod medo kwan mag yien e kaunti ma Homa Bay. Riwruogno mong'ere kaka Interfaith Council ma oriwo dinde te manie kaunti no ne ochako chenro mar pith yien e tesende obila ma Kindu Bay kod tesende obila ma Homa Bay mane gipidhe moingo yien 1,000. Chenro no bende biro bedo kadhi nyime tesende mamoko mag obila manitie kaunti ma Homa Bay e dwaro mar jodologo mar medo atamalo mag kwan bunge manie kaunti ma Homa Bay manyaka gie sani nitiere piny ne atamalo 2.7. Giwacho ni chenro mar pith yien magichakono bende oluwore gi romo mar pinje madhi nyime piny Misri midendo ni COP27 mar alwora kod manyo yore ma inyalo tigo e rakruok kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal mar kor lwasi. So far, I the Yen Kindu Bay Police Station, Homa Bay Police Station, Ebataka, and the religious leaders. The Kichwan members Maga IRCK, King Mabadi Homa Bay, Wadwani Mondo, the Kilaji, Onge Umuhimu Mar pidho Yen. Mondo mi vision Mar what Mar climatic change ni, Mondo be delivered. Mondo mi Walura Gichik. His Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, ogolo mar mondo jopidh yien. Nyasaye noketo wa jorit mag chwechne kendo ka wapidho yien to watimo kendo wachopo dwaro mar Nyasaye. Waneno lokruok mar chal mar kor lwasi kosebedo marach kendo osetimore nikech ji osetong'o yiende. Omiyo anto akwayo kama ni ng'ato ka ng'ato otem kinde ma ng'ato ka ng'ato timo gimoro machalo rapar e ngimane kaka birthday. Opidh yien marom gi chieng' birthday no. Ka in jahigni 30 tem ni mondo chieng' mi celebrate your 30th birthday ipidh yien 30. Ka ng'ato nyalo pidho yiend olemo 1,000 kata 1,000 kende to graft yien go. Samo graft yien go otere chiro moro ka moro nyalo bedo yien siling kata 200 kata 300. Mano ng'ano bedo employed at least a period of kinde moro matin ng'ano biro yudo pesa. Tungependa kushukuru Subcam, Secretary ya Subcam Bwana Mosudo Molo kwa kutuletea miche hapa katika police station, na hii tunafuata ule mwito wa rais wetu wa kusema tupande 10% miti. Tend County ma Kajiado yango masinde ma konyo jopur kaachiel kod jopith jamni e yor konyo yuto margi kendo kedo gi